kendo gitiso ni Linda Mwananchi. Kweth makamano wacho ni gin gik magibiro en agenda mamulo jopiny kendo giyie kendo gipogore paro gi kweth mar ODM maluongore ni Linda Ground. Ma timore kinde mabende siasa mar ODM chal ka gima koro chacho. Winjane kaka jodito ne oloso nyoro nyakora Mgajwang' e kaunti ma Busia. Mana kamano nyakora Mgajwang', Governor gini chapo it jopiny ndi ODM ni ochomo kanye orie kanye. Comrades nyon nitie gi buch gimoro Nairobi kaendi. Linda Mwananchi ne nitiere dala mar Busia County. Linda Ground osebedo kadhi nyime gi yore gi maka kod kacha. Ma ngiso nang'? Victor, adwa wacho ni weche ariyo mawuok e chunya kabisa. Okinyi ma kawuono ni kech ing'e ni an ok aluoro ga mabor. Ng'ama jadolo. Iluoro dichiel. Aluoro dichiel. Tachome dichiel. Kik chom koda kamichomo. Koro Victor, nitiere weche moko matimore ma samoro kibedi e odi mos tifwenyo ni kare jakom Raila Odinga otho adier. Jakom Raila Amolo Odinga nyocha ne owewa oganda luo. Gi weche kiweri gi weche mag broad based. To nitiere gik moko ariyo manyo oweyo mapek. Machiel kuom gi en katiba manyien. Makore waneno berneni. Mogolowa masamoro wanyalo wuoyo kendo waluongo weche gi nyinge gi ka. Masamoro jopiny wacho ga ni untie kamunyono. To wawacho gi kaka gin. Masamoro ni nitie ko kama to kichopo piny ka to se kwanyi. Gi jok mok dwani wachne gi adier. Mae ema miyo wanyalo wacho ne governors katiyo go omenda marach mar county ni gitiyo go omenda marach. Ema nyalo miyo wawacho ne ODM kata UDA kata piny owacho ka weche dhi marach kendo wachung' gi jopiny. Kopogore gi katiba, jakom Raila Amolo Odinga nyoweyo duond bura miluongo ni ODM. Manyo oweyo thoth ahinya oganda joluo kanie twech achiel kendo loso gi gima dwa chalo duol achiel kuduogie weche mag siasa. Mae en duond bura manyo ogero kuom higni maromo 20. Awach ni 20 nikech sama nyotho emomiyo ODM nyoni ne oyudo ka ODM nitiere ODM at 20. Tende ni higni 20 king'iyo gik manodhi ne jela makoro nobiro mogik kama wagike ni kako oganda luo. To nekech jadolo buk mar ruodhi mokwongo adek desnago gi kare 16 kende mana matin ka itatiko wachni awene je ruodhi mokwongo kare adek chakia ne 11 kanyo 16 mos 16 wacho kama Solomon ong'ado bura gi rieko mane thuon wach kata wich wach chieng' moro mon ariyo ma jochode nobiro ir ruoth mi chung'e nyime 17 dhako achiel nowacho niya yaye ruodha wadak gi dhano ni e ot achiel kendo na anyuolo nyathi ka wan kode e odno. 18 bang' ndalo adek dhani bende nonyuol ne wan kendwa e ot ne onge ng'at moro machielo mak mana wan ji ariyo kende. 19 to nyathi dhani notho gotieno nikech nonindo kuome. 20 eka noa malo dier otieno mokawo wuoda buta kanindo tera na wuon mi opielo e kore to wuode motho nopielo e kora. Adhi nyime 21 kane achiewo mondo adhodh nyathina nayudo kosetho to kane anone maber gokinyi nayudo ni ok en nyathi mana wuon anyuolo. 22 eka dhako machielo nowacho niya oyo nyathi mangima ni e mara to mothono e mari. Dhako mokwongo nodwoko niya oyo nyathi motho e mari to mangima ni e mara. Kamano e kaka ne gimino wach e nyim ruoth. Eka ruoth nowacho niya dhako achiel wacho niya nyathi mangima e wuoda to motho e wuodi to machielo wacho ni oyo in ema wuodi otho to wuoda ema ngima. 24 kane ruoth osewacho kamano nokwayo mondo okelne ligangla kendo kane gisekelonego nowacho niya poguru nyathi mangima diere mondo mi dhako achiel konchiel to komachielo umi dhako machielo. To dhako mane nyathine ngima nohero wuode ahinya omiyo nosa ruoth kowacho niya yaye ruoth
mi dhani nyathi mangima to kik inege ngang'. To dhako machielo nowacho ni ok enobed mara kata mari, poge apoga. Eka ruoth nodwoko ni miuru dhako mokwongo no nyathi mangima, kik unege ngang' nikech en e min mare. Erokamano. Nikech sa Victor, mae e ODM. Kendo adwaro mondo jodongo mawinjowa gi dhano duto te oganda kaluo. Raila nyoweyo ODM, ekae to dhano obiro ni gidwaro ODM. To jomoko koni kogik ni nyaka koro bedi ni jomoko madhi kode te. To gikoni ng'ade ang'ada gi ediere. Jomoko wuok ni gin migi amiya ODM no kogik to bed no onge ji te otimang'o. Jomoko kik yude ka nyaka ng'ane mayude to bara nyathi ODM ni gi ang'o? Gi ediere. Mondo ODM no kik bed mangima. Koro ng'ama rieko ti gi wiye. Koro ng'ama rieko ti gi wiye. Ni wuon nyathi en ng'a? Wuon nyathi en ng'a? Jomohero ODM adier gi chuny gi te ok nyal gomo mondo mi party obarre. To kiwinjo ka ng'ato wacho ni ODM biro rumo ka gin party 5, biro rumo ka gin party 2, nyisi ni kare chunye onge e gini. Chunye onge e oganda luo. Nikech wasewacho ni kako oganda gimiwinjo godo en mana duond bura. Emomiyo jakom ka ing'iyo gima nyoweyo mapek en duond buch ODM ni manyo joluo nyalo dhigo kata mana kuom higni moko 50, 20 ka unyalo biro godo negotiating table kama dhano losie. Tiwinjo ka joma ODM no kochuno masamoro koni gini ne konyo jakom osekonye ahinya. Gini ne konyo ng'ane, gini mosekonye ahinya. Barura bara nyathino kokethore to kethora ketho. Whatever lose.